dipo ni nitiere jomoko mane temo siawu nikech oganda luo nitie kamoro ma ok gihero. Nitie gimoro matimore nikech Aliet nowacho gimoro ka adwa ni mondo ikawe thuolo mar duoko. Ni ndalo mane igoruok ne loch mar piny, ni nitie gimomiyo ne oganda gindi ni kedo. Sani ochopo kama kanyo oganda luo ni oko tiwacho ni gin jok ma ni oko weyawe gi kedi mondo jomoko nere ka joma beyo. Mondo gimed dhi nyime gi bedo ngima maber. Ka Jaluo koro donjo ka gima odwa yudo ber to koro iwacho ni koro gini rach mondo ne Jaluo ka gima rach ok en gima owinjo bed mondo gin bende dipo ni mae gima nenore ka bedo Ochieng ka kung'iye nikech nubede samoro aput moko mowacho ni mae gima owinjo bed ni watimo gi gima omiyo ne ji dhi e gini. Mokwongo wach ng'anyoni mokwongo osekelo gik maber mang'eny e Kenya ka nikech ng'anyoni manotimre 2024 babana emomiyo sani koro wan gi jatend migawo mar omenda John Badi. Ng'anyo ma koro ng'ani tamre ni ng'anyo ne momiyo koro wan gi Opiyo Wandayi. Ng'anyo ne momiyo koro wan gi for the first time a female attorney general mawuok Kaluoyo ma en Derka Sudu. Onyono baba emomiyo nitiere wach ng'anyoni. To kata kwacho maber ni gini ingini watewa joluo baba na Aliet amba ma Jaluo ka in kena wuod seme. Koro wawe blackmail gimoro Jaluo Jaluo nyal timo kama Jaluo nyal timo Jaluo ne en mana dhano. The only thing mapogo wa gi okuyu en yani wawacho dhok mopogore. To gik matimre kae ni timre to ka temo wacho ka ni dire ber moro mabiro no Kaluo. Ber mane matiang biye Kaluo sani mapoko timre kuonde moko go. Mano penjo. Another thing, koro ber ni nyaka binu wabien nikech koro wantiere sirkal. Don't want your taxes. Wakolo taxes baba. Koro ber ni is a right of every citizen. Kotibedo Kaluo megona Ruto kura, kotibedo kanye ber ni is a right of every citizen nikech wagolo tax. Koro kucho nyaka koro ibed gi Ruto, nyaka ibed gi sirkal ek yud ber. Another thing, owacho wach mafuta. Manyiso ni kara koro Ruto ni riambo. Nikech Ruto kane campaign won. En okia wacho weche mag state of Amusgi. Makoro Aliet wacho gi. Ruto ne kia nikech nowacho maber ne ko no wuok maber. No wuok e wi geche ko wacho maber ni yani. En owon okobi timo gik mabro miyo mafuta bro medore. Koro kana wacho ndalo ka en okia wach moko mag lweny moko timre kuonde moko. Manyiso ni no wuondo jopiny. Nikech en owon sani koro donjo ogolo mafuta 135 baba na. Sani mafuta en 208 jo petrol. Jo diesel en 218. Manyiso ni no wuondo ji. To seche mako ng'ano ni ko joluok nyal ng'anyo ko joluo ema wuotho gi tiendegi. Koro ber moro matianga wach ni nitie gimoro motam wacha gimomiyo ok nwa wuok e ng'anyo mana ng'eyo no golnwa wuoga number 1. Number 2 liel kendo tho ne di wuoke. To ng'ama nyalo defend ji ma wuoke oko kata ka wan gi jowa man gi bobo oringo babo hino giri gionge athoth mana Raila nitiere godo. To ka en wach mar memorial mar weche mag ng'anyo notimre kata last year kata Raila Molo Odinga wuok to Raila Molo Odinga nowacho maber ni ji owuok oko mondo ji odhi tim remembrance. King'iyo maber ana jalinda mwananchi ok an jo alternative government. Jo alternative government king'iyo maber from Martha Karua, Kalonzo Musyoka jok mane wuok oko ne gitimo gima Raila nonyiso gi mondo gitim last year. Ne giwuok oko in memory of the same. Ok ne giwuok ni koro ne gidhi ng'anyo. King'iyo maber kata mano ringo ne nitiere kod na nitiere kanyo babana. Ne giwuok oko in memory kendo ne giwuotho in memory of jok mano timre. Ok ne gidhi e ng'anyo. Ng'anyo may have been used as a term but kaneno gima ne gitimo cha they were not doing any demonstrations or anything to heckle the government. Ne giwuotho ka giparo kendo ne gin gi jonyuol jogo. Koro ng'ani kawacho maber gima wacho no otematima pango mondo bang' mae oorne gimoro matin gi joge mondo cham. Mano gima nyalo wacho. Wachni mogik. Wachna mogik watieko. Yes. Ka watieko wacho mani joluo sirkal ma wantiere ni wanonga gi weche gima watemo timo kaka lemi na ose kaka ng'at Babu Owino. Wan gima watemo timo checks and balance of the government. Mondo at least gik moko dhi maber. Seche moko wadhiyo to kendo wasiyo no at least gimoro timore. Seche mo wasiyo no gimoro timore. Seche mo wasiyo no gimoro timore. To gima nyalo nyiso joluo sani koro ok wadwar president. Ok wadwar vice president. Wana ka joluo mantie Nairobi kae. Wamanya kata mana governor ni. Okay. To katieke kabisa joluo ok ochuno nyaka ubed gi Ruto
eka miu development en right wa koro kik wariam nyaka beda gi Ruto ka gimoro timrenwa mano right wa nikech wachiwo taxes aka jomoko te chiwo taxes. Ndalo machon ni ji osebedo ka chiwo taxes, ang'o miyo nokowuogi nokobi gimomiyo nokobi ndalogo gimomiyo obiro sani en yani itemo wuondwa. But mano mana right wa babana kind right wa we should know ni yani whether you are with the government or without the government pod ber mana kuido gino. Oganda mar Luo